thuolo mondo mi duoki. Nitiere nok mag yuto, nok mag tije ne ojende mamiyo dang'ne mag paro bende donjo kaluwore gi ote mantiere karka. Magi medo mirima ne jok moko mok nyal chiwo yuto kata chiwo kony ne oganda kamoro amora ma gintiere. Mano kende yo kende ma ginyalo tiyogo mondo mi gigol mirima. Mano ka okale yor inyo ng'ato kata yor nek. Hinyo ng'ato mane kirango jogo makata nego ji ama hinyo ji. Kidhi penjo gi ang'o miyo nitimo kama ok ne gihero. Enena ni mirima go gikia kaka ginyalo channel mirima ma gin go. Emomiyo winjo ni ng'ato wacho ni ati kadine nong'e ni ati kaka onyalo timo. Nedo choose path moro no. Koro iyudo ni ati nek hinyo ji ok en solution. Nikech idhi nego ng'ato alafu ienda pe jela ama idhi negi back ok ikonyo. Ama kata kinegri podi ok ikonyo. En ni ati warang ni ati ang'o mamiyo wadwa negri. Ken ekonomi ema tek. What options ma wan go? Ama seche ma koro yudo ni ati seche moko weche here mochopi kuma intiere no. Wanyalo loso nadi weche heragi. Omiyo we mondo wa solve problem wan goni ka warango ni root cause en mane. Wamake gi kanyo kromo gi Joma dhe achiel kachiel warange